Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya koro onge kwan pinje ma onge kod nyalo mar chulo gope maggi. Wacho mae romo ma osebedo kadhi mbele boma Naivasha, romo mokelo kanyakla jotelo mag sirikal kod jod bura mag Kenya Kwanza. Ruto wacho ni pinje maoko osebedo kantiere kod to e piny Kenya kutenre kod nyalo mar piny Kenya chulo gope ma en go. Kakoro wacho ni piny Kenya ntiere kama ber kapimo gi pinje ma kata e kinde mokalo. Awinjie kaka ne owuoyo. Yesterday marked a significant financial milestone for Kenya as we successfully settled the buyback of a substantial part of the $2 billion 2014 Euro bonds that were scheduled to mature on the 24th of June 2024 by paying $1.5 billion raised on 12th February 2024. The successful execution of both the buyback and the new bond issue demonstrates strong investor confidence in Kenya through the international capital markets and a vote of confidence in the government's overall economic management, particularly our public debt management strategy. Kode county makisieni koko tuere od bura ma county makisi kama paro mar chik mar thicho oko jalup governor Richard Monda ne ochwalo kinyi makawuono maluwore kod ywak mag jo od bura motenre kod duond od bura mar UDA kata duond bura mar UDA mawacho ni ne ok omigi thuolo maromo mar chiwo pachgi ewi twak makamano. Chiel kachiel ne watudore gi jafwambo marwa Crispin ma bende oleronwa kaka ne chenro nosedhi ne nyakoro Mgajwang' en wach ma ang'nwa losni wami godo dhiambo e chenrowa marang'ich welo kachiel gi chenro maro imore. As many of the same people say aye. As many of the contrary people say nay. Terinya kadhoad na mchubi kama pisa manote onete sendo bila mar SGR mamiritini e kaunti ya Mombasa Eric Mogaka no chwale doho Mombasa kama nodonyne kod ketho mar monjo kendo hinyo miyo miluongo ni Penina Makena. Mogaka masani otelone jetesendo bila makagwe mantiere Kiambu ikoni omonjo mochuo hinyo miyo netesend gach reru manyasani mar SGR miritini tarik 13 dwe mar 3 2022 kendo no dagi kata kamano yie ketho makamano. Jatelo mane ochwal e nyima jang'ad bura Rita Aurora mabende okwedo ketho mar ariyo manodonynego matomo miyo na yanyo odiochieng' alanga e nyim oganda mane oyuore tesend reru makamano. Dono nowe thuolo kod rambur mar siling Ghana 50 ka buche no koro dhi nyime. And further, that never since he was arrested, he was granted a free bond. The file will be looked at by my colleague at the process. I have a lot of questions. That's why we say, if you can arrest, or you can have 1 month before we come to court, after getting the rest of the charges, you then make the fee. Then, what's that application then you wanna attend the considerations? Yes. Mago mag thieth oron jalonye weche thieth e county Makwale ochako chenro mar timo nonro wi yore thiedho tuo mar kansa ma osebedo ka kelo midhiero ne oganda e county no. Ka giwo osiptal ma Kinondo kama chenro mar pimo tuo mar kansa kuom joma mine maonge chudo ne dhi mbele. Jolony go wacho ni gitiyo kod lony manyasani matiyo gi obwongo e pimo tuo mar kansa. En lony mantiere kod nyalo mar yudo tuo no mapiyo e dend dhano kipimo gi kit pim machon kod mano ma osebed ka itiyo godo. Chenro no mageto ahinya mine mantiere kod kute mag ayaki geno ni biro duoko chien kwan oganda ma wito ngimagi nikech tuo mar kansa. So far we have here together with Kinondo Weche Hospital, we have screened more than 1,500 women using this method. We have mainly focused on HIV positive women so far because they are at the 6 times higher risk for cervical cancer. Teknolojia ambayo tumepata inaweza kufupisha mno muda wa
ngojea matokeo ama results zako zinaweza kupatikana mapema zaidi, na imefupisha mno wakati huo wa kungojea. Naona ni vyema nifike hapa ili nije niangaliwe afya ya mwili wangu, kwa sababu ni muhimu sana. Mimi kama mwanamke, kama mama, ni muhimu kuja kujulikana afya yangu ikoje. Our girls between 9 to 14 years tunahakikisha wamepata HPV vaccine huko mashuleni. Tunahimiza wamama wapeleke watoto mapema, manake tunavyoendelea kufanya utafiti tunaona kwamba watoto wengi wanapata kansa ya uzazi mapema. Tunahimiza pia muda huu ni kwamba mama akienda kwa zahanati yoyote ama akikuja kwa hospitali yoyote, hakikisha kwamba akifanywa cervical cancer screening amefanywa pia breast screening. Hayo mambo mawili yaambata. Board mochung'ne ratich jogo mantiere kod pok mopogore opogore midendo ni Kenya Copyright Board oyango ni duol mochung'ne chudo mar jothum MCSK nokochulo jothumbe kaka owinjore higa mar 2023. Kane oloso gi jofwambo, jakom mar Kikobo Joshua Kutuny wacho ni jothumbe ahinya to mago ma Nyanza, Kadhowadh Nam Chumbi kod Masawa ne okochul kaka dwarore kaluwore gi tich magisebedo ka gitimo. Omedo ni jothum magoyo hangla ne okochul kata matin. Ka duol no koro kwayo duol mochung'ne kedo kod mibadhi ma pacho ka EACC kaachiel gi fwamb kich mondo mi otim nonro e wachno mondo mi jothum gi jopiny ong'e kaka MCSK notiyo gi pesa ma onego bed ni chulo jothum. Presented by the three CMOs themselves, Kekobo established that the sum total of 249,687,212 was collected jointly from January to December 2023. However, there was disparity amounts declared by MCSK and those declared by CAMP and PRISC for 2023 joint collection. While CAMP and PRISC declared a total collection of 249 million, and they accounted for 61 million and 52.7 million respectively. MCSK on its part declared a receipt of 109 million, representing a shortfall out completely. I'm giving an example of Nyanza region, where artists, there are some artists, their music is played in every other forum, every other station, be it a TV station, radio station. The Wangla group were left out. Not even single artist was paid from Nyanza. Nyanza Port, Nyanza Luo, Nyanza Kisi. The royalties can change the life of artists if managed well, in an efficient and a transparent manner. Kamachielo nyakoro mgajuang bede migepe magarita e county Makirinyaga koro dhi nyime gi nono kuonde Tongona gi Bache mariango ni mage manobalo kod dwaro mar chik e uso kong'o. County Commissioner Makirinyaga Hussein Alason gi apisas mag dito magarita e county no osingo kedo mapek gi ohala mag kuong ma oko puodhi. Magitimre seche ma governor ma county no Anne Waiguru ogolo chik mar timo pedha ne Bache makamago kendo mayo lesen mago mag tiyo e tok chik tok oganda maromo 17 wito ngimagi bang' kuoto andiyo kamoko to odong' ka gin muofni. Ile counterfeit tujaribu kuwasaidia na kuwatafuta, sababu hao ndio wale watu wanatusumbua sana, na tungeomba serikali itusaidie, sababu sisi manufacturer tunaumizwa na hii watu wanaitwa counterfeit na wamekuwa wengi sana, lakini tunaomba serikali yetu itatusaidia na tutasaidiana nao. Kwa hivyo tumekubaliana vizuri sana ya kwamba hiyo license yote itaangaliwa na mtu akona fake aondoke kwa hii biashara. We have various committees, that is 20 of them, in each and every ones, composing of national government officials and county government officials. And the exercise is ongoing today and tomorrow. And we expect that at the end of the exercise, we are going to kick out or to mop out all alcoholic outlets that have been operating without a license, those who have been selling counterfeits. So the exercise is ongoing, and we urge all the residents of Kirinyaga, and particularly the bar owners, to open their premises to allow us to conduct the verification exercise. Or any distributor who has no license
from the county government of Kirinyaga to distribute liquor in this county. We have told them to keep off. There's no distribution for them in this county. And we also go further and verify even their products, working together with KRA, KEBS, NACADA, anti-counterfeit agencies. We will verify the products they are distributing. Kawuono en tarik 21 dwe no mar 2023 piny ngima hingo odiechieng' dho mama mong'ere kaka International Mother Language Day. Kaka yo mar medo ng'eyo matut dho ama en dholuo, ne waloso kod moko kuom jopiny mar ng'eyo ka bende ging'eyo dholuo maler. Mae kaka ne giloso. Ogul mama en tiende ni en obila, yani en polis, askari. To kanga to gisini ngoyo en gima yom, yani kaka inyatedo kata rabuon tiyude kodhiek, yani rabuon ma ngoyo, yani rabuon modhiek. Aput to en gima inyaketo kuonde, yani kao gimoro tidhi iketo aput kilingling kamoro kare kende, yani keti aput kamoro isiki ng'iya ni en ang'o. Mani aput. Andanga wach ni dho mama kwa dhialo wang'e uru dhowa, waketi nyithindo ng'e dhowa, kata wabed ni wan kod gi e town to wapuonjo gi dholuo. Aput en ang'o gi dholuo? Aput gi kaka nang'e kadongo en gima opog e maduong' to dhi okete kamoro mopondo manya matin kama. Ngoyo en gima yom, en gima yani kimule kama to nyalo luar ne bedo mayot, kata ka en kuon motedi to kicham kidhi ni dhi ng'wenye kama to nyalo tule lweti. Ogul mama en polis kaka nong'iswa, polis mating'o loth maonge gi bunde. Ninya yudo ka kikawo dho mama tiloke e dho wagunda to koro bedo ni mayot mar mondo mi ing'e. Omiyo anyalo ng'iso ogandawa ma joluo, nikech ti piny obiro giwacho ni en lony to ok en lony, nikech kata mana dhok mwawacho mar Kisungu ma dho wagunda mano dho ng'ato. Koro wan bende mondo mi wabed gi dhowa ma ka bende ka sirikal nyalo bedo maber to keti obedo kaka national language. Ogul mama en obila kata polis mating'o bunde. Mane ogul mama mang'eyo kaka king'iyo chiro ka ko ket kar polisi e iye ka to nego beni wacho ni oseketnwa station mar ogul mama. Koro mane ogul mama. Koro ngoyo to en gimoro manochaki ma strong motegno to bang'e oduogo bedo mayom. Koro yudo ka en gima ngoyo kaka nochak stage makaeni nyoro nyochake kotegno. To koro kawuono to ji onge, tiende ni koro en ngoyo ji donja achiel onge joma tegno manie iye ka. Dhoga to nyaka dhial, to dhok ma oko bende adhialo. Nikech dhok ma oko ni bende makelo na chiemo. Dhok ma oko mane mitiyo go makelo ni chiemo? Dhok ma oko makelo chiemo en oganda abaloya giri, obed lang'o, obed ang'o, an ariwogi gikelo na ga chiemo. Seneta ma Bungoma Wafula Wakoli koro dwaro ni mondo tend kaunti ya Bungoma obede tuwa kod johala mondo migitiek gwandruok mantiere kindgi mar muko dukni mag timo hala. Kolose ba Bungoma tokromo kod jokanyo opogore. Wakoli wacho ni tend kaunti no onego sum paro kuom jokanyo duto kapok gimuko dukni mag johala kendo ketho mwandugi. Romo no timore ndalo machuok kende tok tend kaunti ya Bungoma chako chenro mar muko dukni kod udi moger e lob sirikal. Kama buildings ambazo zimeangushwa zimepitishwa kupitia na serikali ya kaunti. Kwa hivyo wakati ambapo tena mnakuja kuangusha hizi nyumba tunashangaa ya kwamba kwa nini mnaangusha nyumba ambazo nyinyi wenyewe mumepitisha hiyo building plan na sasa mnakuja kuiangusha. Nyinyi mnachukua ushuru kutoka kwa hizo nyumba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mnapofanya kuwa na jambo kama hili la maendeleo lazima muhusishe watu wote. Sisi tunajua vizuri kuwa ilikuwa ni temporary place, na kwa hivyo serikali huwa wanakusanya ushuru kwa wafanyabiashara. Kwa hivyo tunaomba tafadhali serikali, kama unatoa mama Chebukuve, unatoa mama stage,
unatoa vijana wetu stage. Tenga mahali serikali iko na pesa, tenga mahali ambapo wamama wetu, vijana wetu wataendelea kufanya biashara. Nimewaeleza kwamba mimi kama senator nimejitokeza kuhakikisha kwamba tunaleta viongozi wote wahusika ili tuwasikize watu hawa, wanabiashara hawa, watu wa Bungoma, na tuweze kuzungumza kwa sauti moja yale ambayo tunataka yatekelezwe na yatekelezwe kivipi, kwa sababu hakuna mtu anapinga maendeleo. Hakuna mtu anapinga upanuzi wa barabara. Hakuna mtu anapinga majitaka mitaro kupita. Kile tunasema kwamba fedha za Mkenya nazotoa kama ushuru, kama ni tamu, mpe heshima yake. Riwruok johala maluanda olando chungo ng'anyo mar chulo osuru ne kaunti ma Vihiga. Johala go osebedo ka ok chulo osuru e kaunti no kuom thuolo maromo jumbe adek kaka yorno mar chulo sirikal kata chuno sirikal ma kaunti no konyogi e pek ma gigolo e chirono. Jakom riwruogno Rafael Boyo wacho ni bang' tije mag loso kar uso mar jamni kaachiel kod cham, koro johala go nyalo chako chulo osuru. Omedo ni sirikal onego ti kamoro achiel gi johala mar tieko pek ma gikaloe. Mimi naweza shukuru county government ya Vihiga. Wakati tulipiga kelele, wameleta contractor kwa site, ameanza kazi. Nafurahia sababu wafanyabiashara sasa watakuwa na mahali pazuri pa kufanyia biashara. Mazingira yatakuwa masafi. Yale masharti yenye walikuwa wametupatia itatimizika wakati contractor atakuwa amemaliza. Kwa hivyo tunapoendelea na kazi, naomba ya kwamba wafanyabiashara warudi kutoa ushuru kwa kaunti ya Vihiga, ili tunapoendelea na kazi ushuru pia upatikane, ili pesa zipatikane za kuweza kuendeleza maendeleo. Na kuanzia leo kuendelea, county government inasema itakuwa ikituhusisha kwa kila jambo sisi kama wafanyabiashara wa Luanda, na tutakuwa tukishirikiana. Kaunti ma Kilifi geno ni dhi bedo kod aluora mamoro wang' bang' sirikal mamalo yango okang' mar ariyo mar chenro mar gedo manyasani kuonde dak e bombe ma kaunti no. Chenrono sir kod sirikal mamalo kotenre kod sirikal ma kaunti no ka dwaro margi en keto gedo manyasani. Apisa mochung' ne chenro mag bero kuonde dak Joja Rwaya wacho ni gwenge ma Kibaoni kod Kalolo gin moko kuom gwenge ma dhi yudo kony kokalo e chenro ma kamano. As we break ground today for the construction of 4-kilometer roads and drainages, 3.1 kilometers of water reticulation, 1,500 consumer water connections, and 39 street lights within Mtaani, Kibokoni, Kalolo, and Bayamagonzi settlements, we are not only embarking in their physical transformation, but also to unlock wealth for the future generation, and look forward to the job creation opportunities and during the construction stage for the youth in these settlements. With the initiative of His Excellency Gideon Maitha Mng'aro, who has committed to bring tangible development in the county, and in the few coming months, more contractors will begin infrastructural works in other settlements here in Kilifi and also Malindi town. KISIPS brings holistic projects that aim at improving the livelihoods of the common citizen. Kora mgajuang watieko chenro mar kagi kacha kata kamana weyo thuolo ne chenro mar ngoma wake johera mag ngoma johera mag bolo maesa kata kamana winjo ka DJ Vic nyisa kacha ne en gi ndugu moro lumone Elisha Wasaga chopo kai mondo gituomne achiel kuom idwone motiseni acoustic ta ka inya jahera mag ngoma wake maesa